Kamano kumedo kete manaka chendo ni marameny piny wadhi mbele gi weche manyien atere nyaka kaunti ma Migori kama tuo mar nyaldiema ochope sub county ma Nyatike county no ma Migori kama ko report yango ni kwan ji maromo 5 osedo tuo ni kendo gidhi nyime kod yudo thieth. Jopiny ma Migori dwaro mondo piny owacho ma Migori oketo kenge makare mar geng'o landruok mar tuo no. Jombe adek to ka kaunti ma Migori ne lando muoch mar tuo no ma nyaldiema e kaunti ni kendo singo keto kenge mowinjore e kedo kod tuo ni ma nyaldiema pod landore e kaunti ma Migori. Malo ji 10 osido tuo ni mar nyaldiema nyaka nyicho moji e kinde ma jumbe adek mokalo. Lipot mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Migori oseyango ni tuo ni koro osechopo e gwego mag Makalda e sub county ma Nyatike kama bende odiochieng' manyoro kwan ji maromo 5 ne osegamo tuo ni. Kendo en tuo manego ji. Koro nwakwayo Governor Ochilo Ayako otem mondo oket ler e sekta mopogore kwa chako gi hospital wadhi e pi. Landruok mar tuo ni pod medo kelo luoro e kaunti ma Migori kako machielo gande e kaunti ma Migori seyo piny owacho mar kaunti kuom rem keto kenge mopogore mar kedo kod tuo ni. Ket ni gi okang' moramora mar allocations magi mondo giket ler obedne kamoramora, obed hospital, obed environment kama ji nitiere. To kichopo e town ka tiyudo ko yugi pong' everywhere. To gilando mabene korela nitie. To gini office wandiko gi office e kinde limbe mar webo ma Migori ne wayango ne nitiere kuonde ma oloki ma ipuke taka mabende yudore machiegni kod kuonde go ma oganda odake. Kuonde ma ilose gik mwabilogi nitie kuonde moko ma kiwuothe tiyudo ka ler ok nitiere moromo. Gwenge mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o Nyatike kama tuo ni bende koro chope bende oganda ywak ni koro pod gintie kod pek e yudo pi maler. Koro wakwayo mana government ni koyie oparnwa jo Nyatike wan gi sita mar pi e Nyatike. Oningo githiedhnwa pi makata ka chopone wananchi to kik giugua from iyo tuo. Jodak e kaunti ma Migori dwaro ni mondo koro piny owacho konyi keto ler e kuondego ma ichieme e bombe mopogore magiwacho ni ler koro pod tin. Use e bath ndara dhi kama kawaida kende en gima ji duto te neno. To jogo pok aneno ko sirikal omiyo gik moko ginyalo timore nade ginyalo konyo godo ka. Tiere jotende jok ma uso ne ji chiemo pok giketo ler moromo. Ma emomiyo akwayo kata jo idara marwa ma ochung' ne weche mag health e Migori County giwuog oko gichek kuonde ma ji chieme magawa ma itie yo kuonde gie mondo ging'e ni oket ler moromo ma ji ok nyal yudo tuo ni. E sama bende koro ing'iyo kenge ma ikedogo kod tuo ni oganda kaunti ma Migori bende koro jiw ni koro giketo ler e kuonde ma gidake kata ma gitime ohala ka bende gineno ne gitiyo kod pigego ma othiedhi kata ochwaki. Juma, Ramogi TV, Migori.